Mine mag duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi opoyo mokalo mbi mar duond burano tok yudho kombe buora e yiero madundo ma chieng' tich ang'wen. Minego nolero ni ODM podi ongirore motegno ahinya tok jakom mare Mikai Gladys Wanga wuok oko kinde kisera mar ombulu kendo neno ni kombe mag ODM oduogo maonge ma olal. E sechego bende giseyo mokalo tulo mane owuok e kinde luto ombulu e gwenge moko thurka ka giwacho ni jopiny onego nya kwe. Kane otelnegi kod jakom mar mine mag ODM Catherine Okoth, gimedo bende sundo rowere mondo one ni giriwre giwuok oko mar manyo thuolo mag telo mana kaka ji mamoko. Gladys Wanga kuom tich matek manyo tiyo e yiero manyo nitiere ni kanyo wuotho ka gi ka ne party mondo mi party oyudi joge mane gichungo mondo oyud, oyud, oyud yiero. Nyo tiyo matek mi jok mane kaka nowuotho wayudo kombe adek all walks of Kenya. Wakuong'o dhawo matimore sa yiero. Ok wadwar yiero nikech wan mine, wan jok ma weak. Kwa yiero luong kamano to dhawo timore, mine ringo nikech gibiro hinyore. Omiyo wakuong'o wach, wach dhawo. To pinywa ni nigi demokrasia mare mar chung'. Oyieni chung' kendo oyieni yiero ng'ama idwaro. Onge ng'ama ichuno ni oyier ng'ato.